Dweche patok jatend piny William Ruto kod Mosenindo Raila Odinga chuyo kogno e winjruok manyalo konyo dongruok mar piny Kenya. Gwenyruok osebede paro e wi chung' mar duond bura mar ODM kod kaka biro chalo ne duond burano higa mar 2027. Jafwambo mar F Nyakidio to kod seneta ma Kisumu Ngire Tom Ojienda kendo kelo sigana machalo kama. Tarik 7 dwe mar adek higani e kar bago romo ma KICC, jatend piny William Ruto kod Mosenindo Raila Odinga nochwoyo kogno e ogirimiti moting'o okenge 10 makonyo e dongruok ma piny Kenya. Chal ma bende nokelo nyuol mar sirkal manywanda kata broad-based government. Dweche 10 bang'e osechalo nade? Duond bura mar ODM ochung' kanye moloyo to e kindeni ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' ma higa 2027. Bende duond burano biro riwo lwedo gi duond bura machielo? Seneta ma Kisumu Ngire Tom Ojienda chiwo pache kama. Sirikal mabiro 2027 nyaka wabede iye kaka ODM. Wabiro bana bede iye ka wabedo gi gimiluongo ni pre-election coalition or pre-election pact gi UDA gi any other party. Ka wasetimo mano, wabiro bedo gi lemo ma wapango gi sirikal mabiro. To itime mana chon. ODM nyaka chak loso kinde gi UDA e yo moro ma winjruok bede chon gima ODM dhi yudo e sirikal mabiro. Ka watimo mana chon to wabiro ywak e chon nikech kisetiyo kidwa chako pango nitumi wamo mano biro bedo matek. The post one to which is jamoko nyalo gajore nyalo bedo matek. But the pre, how effective do you think ni onyalo bedo? No, the election package is the only way to go. You want to go team maduong' ODM and mobilization kata waketu kijende wa matindo gi joma okokao kipande marokao kipande mokwongo. Mar ariyo, kaka jotelo waket centers kata waket joma ndiko ji kura odhi mondo kijende gi ondiki okaw kura. Mondo wabed gi silaha mwabro goyo go kura ni vote ji nigi kura. Koro kwa bebe effective. Wamopa kura 1,500,000 mapoko kao. Wakao mondo wakony go President Ruto. Does this mean ne e yiero mokalo gieki pok wabedo gi rawere mathoth mondikore? Kini wanyisi mokwongo. Jumba ri mokalo setimo voter drive kata voter mobilization. Anchulo track maduong' maringo gi joma ndiko ji kura gi ID Kisumu County. To nabuok nitie jomoko ma higi 40 nongo kura. Ji mang'eny kabisa. Koro da party leader maro Oburu Odinga chair person maro ODM Gladys Wanga. Ni jotelo moko be oteme gima njotimoni. Ne jogo mapingo sirkal manywanda, Ojienda wacho ni owinjore tem sergi mar mondo giriw lwedo kendo tiyo kanyakla gi ji mamoko. Sani wakel ji together. Wakel ji kanyachiel mondo wawuoth e yo achiel kwa chomo 2027. Joma ok binyalo bet gi jo broad-based biro wuok kendgi. Koro riembgi to gibedo sympathy. Koro gimitimo ni iwegi to watiyo kodgi to be okochuno ni ka ini pai to koro nyaki idhie function mora mora kipingo function ero. Koro watima na gi joma o mako weche broad-based matek to watem sero joma pod chuni gi tek. Ponono ni ODM oriwo lwedo kod duond bura machielo e higa 2027. Bende mano nyalo rocho chenro mag welo ne lemo mopogore opogore. Mokwongo ne wacho ni nitie zoning, ni zones mag ODM tie gi zones mag UDM iwene gi nomination. To gima biro konyo ODM, Muamato wach ni wacho, en mana transparent nomination. Yiero maler mikawo go ng'ama otegno. Ka wayiero ma wawe jomotegno makura goyo ma ok ler to ji biro balo, ji biro dhi chung' kendgi e independent. To onge gima rach ka ja independent kendo yombo nikech ne omaye kura ndalo manigo nomination kata kura ma nomination kata mag yiero. Nyaka ODM kata UDA e zones magintie
tim nomination maber. Osenenore kaka kido tim mar ogai mar duond bura makolwet jogo ma olap dhogi ndong' ne lemo mopogore opogore. Chal mathothne keto jogo nyime kendo miyo giyudo loch e yiero. Paro mar Seneta Ojienda kata kamano en ni teko maluto mbulu nyaka duok ne jopiny. Yo kende minya gergo ODM obed motegno en ni kik ting' lwet ng'ata ng'ata. Wach mating'o lwedo kik bedi. Jodhi debe yiero yo maler ng'amoyombo ne mi tiket mar ODM. E kaka ne UDA otimo kata mana yiero mokalo. Emomiyo UDA nokawo seats mang'eny. Koro waduok ne japiny teko mondo go kura yier ng'ama odwaro, ng'ama osekonye, ng'ama osechung' kode. Kotenore kod telo mar piny, lipod kambi timo nonro mar Tifa juma mokalo nonyiso ni 83% mar oganda e gwenge ma masawa paro ni Kenya ok tama kare. Kata kamano, Seneta Ojienda neno ni jatend piny William Ruto biro yudo loch mar tayo Kenya kendo. 2027 arithmetics kigoyo maber, President Ruto bro loyo. Ok mani kechin ni incumbent kani ene telo. Lakini ka Ruto yudo support mar jo Mombasa, yudo support mar jo Nyanza kata jo Luo, to baro kura mar Mount Kenya East, to yudo kura mar Rift Valley, President Ruto dhi loyo. Mano gima ng'eyo. Kura ma Mount Kenya ko yud moko. Ok onyalo weno ko ni Mount Kenya te will go no. Ne otimo impeachment mar Rigathi Gachagua, kendo mano nowito kura mang'eny. Koro nyaka yud Mount Kenya vote ni. Obuogi mondo yude. Ngire Tom Ojienda olap dhoge ndong' ne lemo mar gavana ma Kisumu. Lemo ma bende ji 5 mamoko osenyise siso margi. Kaluwore ni gisani omako kom seneta mar kaunti ma Kisumu. Oneno ni ng'ute romo jok matelo ne kom gavana ma kaunti no. Kidwa bedo jatelo maber, bedo jatelo mawinjo wach. Mawinjo gima japiny dwaro. Japiny ma ja Kisumu wacho ni gidwaro ni gibed giduol e weche gi. So jatelo maber en jatelo ma yawo ite mokwongo. Mong'e ni weche mag ohala ma Kibuye onego losi. Chiro nchumukore juma mokalo. Weche moko losi maber ahinya. Nyaka ipang ni los chiro e yo ma nyalo improve ohala. To county kucho be iketo pesa e framework manyalo miyo mine ma jo ohala kata jo ndasweka nyalo yudo pesa nyami in a revolving fund. So an ka oyiera Kisumu, my approach or gima boluwa ni en yo mamiyo japiny teko e weche mag telo mag Kisumu County. Efinye Kidi, Romogi TV. Kawo kanyo wadhi nyaka kadho wadh Nam Chumbi kama riwruok mar Luo United Mombasa Nam Chumbi